Nimemwambia kwa ile 1.9 billion ambaye tuliweka pesa ya kuunganisha stima Migori, aongeze milioni 450 ndio tuwe na shilingi bilioni 2.4 ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori. Jatend piny omedo singo chenro mopogore opogore mag dongruok ma sirikande dwa timo e kaunti ma Migori. Sisi tunaomba serikali, tafadhali serikali, ni vizuri mfuate haki na mtu apate haki yake. Nilikuwa ninalipa, niko na risiti, areas nilikuwa ninapewa na watu wa reli. Jodak moko mamako ngeni ywak ni chudo ma darogi ichiwo e yor mibadhi ka thothgi owe oko. Koro kawan wakelo euro 6 gi euro 7 to jogi pod loso euro 2. Wadiga Stone Age wadok chien koso wadhime. Wanyalo invite gimade gikwongo gikel companies maloso the parts mondi. Moko kuom jopiny okwedo paro mar chik mar rwako geche pachoka ka giwacho ni dhi hinyo ohala mar geche. Machiegni nyinga Milton Ochieng, jatend piny William Ruto wacho ni obiro keto okenge makare mag neno ni jolupo ma migingo timo tijgi e yor kwe kaka owinjore kendo maonge jal moro mabuogo ngimagi. Ruto ne loso e gwenge ma Muhuru kama nobage chenro mopogore opogore mag nyasi mag piny Luo e okang' mar 5. Osingo mar neno ni apeini mag gwengego ahinya to mawuok Masara kochomo Mihuru oger makare chakre dwe mar 1 higa manyien mar kelo yot e chenro mag wuoth kod ohala. Gigo mamoko ma Ruto singo mar konyo e chwalo dongruok ma Muhuru oting'o chwalo teko stima, gedo mar chiro manyasani kaachiel kod paya. Nimekubaliana na huyo Opiyo Wandayi, si yeye ndio waziri wa mambo ya stima. Nimemwambia kwa ile 1.9 billion ambaye tuliweka pesa ya kuunganisha stima Migori, aongeze milioni 450 ndio tuwe na shilingi bilioni 2.4 ya kutengeneza stima ya watu wa hapa Migori. Mkiangalia katika budget yetu ya sasa ya barabara, huyu mungwana anaitwa Sama Tandi atawaeleza. Tumeweka bilioni 1.7 ya kutengeneza barabara za hapa Nyatike. Nyinyi mnajua Nyatike hapa, barabara ambayo ilikuwa hapa peke yake ni ile barabara ya kutoka Masara kwenda Sori, alafu baadaye iende Agolo Amok. Ama namna gani? Hiyo barabara ule ambaye alikuwa anatengeneza alifariki, lakini tumekubaliana hiyo barabara tutaikamilisha. Mimi nataka niwatangazie ya kwamba tumewapatia milioni 350 ya kusenga soko ya Muhuru Bay. Kati ya soko 27 tunajenga, moja itakuwa hapa Muhuru Bay, ingine tunajenga pale Sori, inaendelea saa hii Wathong'er, pale inaendelea soko nikiongea na nyinyi. Riwruoge manono yiero mapachoka kanyakla kod joken ne ratich oganda e pinje mag Afrika dwaro ni duol matayo yiero pachoka IEBC ogwe tao ka giwacho ni jotelogo itiyo godo gi sirikal kendo ne ok gitayo yiero madundo yo makare. Riwruogego wacho ni yiero madundo nyiso mana picha achiel mar kaka osebed kitayo yiero madongo e pinje kaka Tanzania, Guinea Bissau kaachiel kod Cameroon. Kotelnegi kod jakom machon mar IEBC Isaac Hassan giseyo bende duol mar riwo wi oganda NCIC magiwacho noling' thi e sama josiasa pogo oganda. Professor, I just want to confirm that Tito can hear me. I'm going to make Kenya prepares for its own election. IEBC, as currently constituted after the by-elections, is disappointed. Monies were spent in the tons. Bribery was evident and was aired by the media. People died, cars were burned. But what do I see? Elections were successful. Successful, my foot. And if they could not handle a by-election, can we be confident that they will do it in 2027? Or they will be midwife in chaos and the destruction of Kenya? And Kenyans of goodwill have a duty to come out and call out the IEBC, style up or ship out. How do we reduce the tensions in the country? There's a lot of tension. We can't ignore that. I think the
National Cohesion and Integration Commission needs to be appointed as soon as possible and should take urgent steps to start acting on this hate speech. And if we as Kenyans can start to feel that pain, it means the region is worse off. So we are going to prepare ourselves, use the speeches that are going to be given by different people from different countries, learn from them, and then try to put mitigation measures in 2026 and early 2027 so that we ourselves do not find ourselves in the situation that Tanzania found itself. Jodak mama Kongeni e kaunti ma Nairobi yuago chudo manowinjore migi motelo ne muk mar utegi machiwo thuolo ne gedo ne ute manengogi ogonyore. Ginyiso ichwang' margi kaluwore gi rem mar riwruok mar Kenya Railway Staff Benefits chwalo negi chudo makamano kata obedo ni gin gi oboke manyiso winjruok mane gichope mar chulo gi kwan omenda maromo 150 ng'ato ka ng'ato. Gidwaro mondo mi piny owacho donjre e wachni mar neno ni giyudo ratiro margi kendo chenro no ta e yo maratiro. Nalipa nyumba ya railway juu au ndio walikuwa wamenikondesha nyumba. Nilikuwa nawalipa, lakini wakati ilisemekana verification ilikuanga ya kukubali ya kwamba nimekubali 150,000 nilipwe ili niweze kutoka kwa nyumba. Mimi ni permanent, nilikuwa nalipa redi, niko na all receipt, sijawahi pata haki yangu. Sisi tunaomba serikali, tafadhali serikali, ni vizuri mfuate haki na mtu apate haki yake. Nilikuwa ninalipa, niko na risiti, arrears nilikuwa ninapewa na watu wa reli. Tulikuja, tukafanya verification na tukamaliza kila kitu. Wanatuambia tuko kwa system, wametuambia turudi nyumbani. Hawatuambii the specific date that tutarudi. Wanasema that ati ni process and I don't know, but kulingana na national government, hao wanasema walisha release funds. So we don't understand like what's happening. Duol mochung' ne choko osuru e pacho ka KRA dhi nyime gi chenro machiwo puonj ne rowere e gwenge mopogore e weche motenore gi golo osuru mondo gibed gi ng'eyo e wi ber mar golo osuru. Chenro no geto rowere manie kind higni 20 nyaka 30 ahinya to ma pod dhi nyime gi somo e mbalariany mopogore e pacho ka kaachiel gi kuonde tiegruok mamoko. Apisa mar KRA George Obel ne obedo gi chenro mar puonjo jopuonjre ma KMTC e katiegruok magendia kendo miyo gi puonj mar ng'eyo ber mar golo osuru ka KRA wacho ni rowere loso atamalo maduong' mag oganda kendo thothgi pok ong'eyo ber mar golo osuru. Catch the taxpayers when they are younger and bring them in early. So you start giving them this tax education in good time. When you give the tax education in good time, people come in knowing that what is expected of them, so they know what is expected of them, and therefore compliance becomes a natural thing. That's what we are aiming to achieve. Yeah, so the continuous education that we are going to extend. The other thing that we are extending, and you've heard about it, is this tax partnership that we are looking forward to partner with very many other players to extend our footprint beyond our offices. Like today you saw here, we came to the ground, we came with a team. We want to have people who are permanent, whom we have trained, who are available within the ecosystem of taxpayers, who can be able to give the tax knowledge and information and tell the taxpayers what they are supposed to qualify, what they qualify for, when they are supposed to file the returns. So we are committing to do these kind of things and continue to enhance them so that we help taxpayers to mature. And when they mature in tax, at a good age, then they are able to continue with that as a culture. Jogo manie sekta ma limbe Mombasa kaachiel kod bad migawo mochung' ne rito le mag bunge KWS ochako chenro mar nego winy mag agak ma gikoni osebedo kachendo kendo tieko winy mamoko. Kane giloso e hembko mar Fort Jesus ma en achiel kuom kuonde ma ginege winy ma kamago e yor miyogi chiemo mani kod sum,
Jakom maduol ma jogo manie sekta malimbe Mombasa Laktar Sami Kwae koni winy go osebedo ka yudo chiemb welo e magawa kendo ginego winy mamoko mosebedo ka lombo welo. Kata kamano gikoni dwaro nitiere machiwo ote ne jopiny e wi gimomiyo gikawo okang' ma kamano mar nego winy go. Wananchi wa Mombasa wengi hawajaelimishwa kwa nini kunguru waangamizwe. Hawajaelimishwa madhara, kwa sababu any program the community has to buy the program. Unaona? Kwa sababu hawa kunguru wako everywhere. Naona changamoto kubwa ilikuwa hapo. Once the community is sensitized, why do we need to eradicate this bird? Even in the rural setup in Mombasa, people will make effort to eradicate them. This is something that we're going to stay on, and hopefully by the year 2026 we should have managed to brought down the number of crows to manageable levels, so that then you can have a sane environment, and hopefully we'll be able to attract back the beautiful, good indigenous species of birds back to sing and hum in our beautiful county of Mombasa. We developed a protocol on how the poison should be administered. So Kenya Wildlife Service has in its custody the poison, and we are the ones who are issuing out to Arocha Kenya, which is the organization that has been charged with that responsibility of doing the poisoning out in the field. It is not a case of being able to eliminate them altogether immediately. It's going to be a long-term project. We recognize that there are crows in Tanzania and even to the north in Somalia. Even if we eliminate all our crows here, slowly they would come back. Tim mar Kenya mar handball mar nyiri manie bwegni 17 owacho ni giikore makare ne tim mar Senegal e tugo mar ariyo madhi bedo e kindgi e final mar African Youth Games madhi nyime Luanda e piny Angola. Senegal nolo Kenya e tugo mokwongo e kindgi wuok tich mokalo e achoma bang' timbe ariyo go kodhi amodhi e thuolo mapile. Senegal noloyo Kenya 9-8 e achoma bang' kane gilo set mokwongo 14-3 kaeto Kenya oduogo logi set mar ariyo 18-0. Bende tim noero Kenya oselos tim mar South Africa kod weg pacho Angola e set machiel kachiel. Korka kore Senegal nolo Togo mondo mi gichopi e final ma kawuono ni. Wasichana wameona vile kuko na tumeona strength zao na tumeona pia weakness zao, so kitu ambacho tuenda wakoni kwa strength zao, tujue vile tutazitako. Kwa weakness zao yani tutacapitalize. Hao ndio tulikuwa tunawa target, kwa sababu last time tulicheza nao tukashinda kwanza, wakashinda ya pili, tukaenda draw. This time wamefanya the same thing, so chances zetu sasa ni kuwa kesho tukishinda Togo tutacheza na number 3, ambapo possibility is very high number 3 anaweza kuwa Angola, alafu tuende finals.